koseyier to wigi will ni Article 1 of the Constitution still stands. Mateni sovereignty en mar jopiny ema nigi power mologi. Koro gin kendo giloko vice versa ni kendo gin ema girulwa. Koro wan ema wan chiedhni jotijgi. As opposed to gin ema onego bed ni gitiyo ne jopiny. Koro gilokre giweni seche ma gin e bunge kacha teko moro amora ma gin go wigi will ni wan ema wamiyogi kendo at any given point wanyalo recall gi back. Kaka naneno jobondo nosewacho naneno ka giwacho ni wan kadhire ni ochande ok vote maber to chanda just know ni we are recalling you back. Ineno mondo ging'e ni until that point ma jo Kenya bo recall one MP. Iparo kanyocha wan ka the last time na ne osiep na be wacho ni gidhi luongo senator makanye makisumo ni okidwa chiko iti ne jomo timinadi ne jomo yieri mane mango miyo ji wokoko mondo gitimango mondo ging'any to ka serikal kata jotendwa duto nyalo chiko itgi gi jomo yiero gi mondo ging'e niya agombo niya kaka finance bill masani mondo idhi iwache achiel ariyo adek on our behalf kako affect kaka jobondo kako affect kaka jo Embakasi Central kako affect kaka jo Kibra ineno mano nyalo konyo ahinya to ka giduto gidhi gi pachgi and yet wang'e maduto maber ni there is no one with monopoly of knowledge onge ng'arie karieka chuth mana Nyasaye kende. Mar ariyo adwacho niya penjo maber ang'o ma jotendwa sani nyalo time nikech macha nena gima nobedo pronounced yesterday ka PG meeting ni ne waneno ni wa reduce 16% VAT on bread housing levy be waneno walo kama ineno eco levy be watim kama nyaka the motor vehicle circulation tax bende koro mondo watim nadi wagol to kokirango gimoro gi toothpick ming'iyo ni gini owache kato page moro mar blasni bende dibede no pande kama chielo to wabo beta is a vicious cycle ni yes iwuondo wakae with the populist talk ni gigi ogol to bogol gi koso soge kama chielo skawuono ni parliament timo gimiluongo ni second reading asto nyose negi se present nyoro kawuono koro gidwa chambua gichiko itgi ne Kimani Kuria ni ang'oma no discuss gik manyi wacho nyoro ka be gine gik mantiere bill asto koro jowa kawuono discuss in the afternoon kendo kiny gi discuss this finance bill omien kwayo mara ni kama intiere chike iti ni bende jatendi participate in this process. This is the most vital mako neno ni nitiere pend chik moro monego bed amended to ko bed amended to watimango mondo gole oko sani iwachore ni wacho maber no ong'e ruto moloji te tamor ni ng'e nikech king'e ting'e maber ni karoko ja Kristo nikech jo Kristo ok wuondre kiwacho no pak ruoth mar adiera omiyo ibo yudo no gol gima kama to ni winjo ka jatende mar majority leader wacho nyoro ni un seche munyiso wa mufos wani wagol gigieki unu dwaro niya expenditure side of the budget wadhi support egang'o tiwinjo ka wuok e dhoga niya feeding program tema chal ni wadhi affect kaka wamiyo ji pesni madhi e CDF okaw gik ma primary issues mondo insight again jopiny ni ka en kamano to kara weya kaponi gini madimi okupidh nyithindo kaponi gini madimi okulos hospital nikech mago ne weche ne owuon e dhoge ni chal ni wadhi affect pesni mane wadhi tero hospital shaf mabe I think we may discuss wadhi affect feeding program JSS teachers mane wadhi ndiko gi seche moko chiedni kara kendo ok wadhi timango ok wadhi ndiko gi ang'o momiyo jatelo wuoyo recklessly like that to king'iyo the budgetary allocation tibo yudo ni nitiere kaka ne gi allocate pesa ne president's wife jaod jatelo jaod jalup jatelo jalup Mudavadi gi jalup gi jo utegi duto mane gidwaro timango gidwaro miyo pesa ang'o ma mono gi golo pesni go mondo giwach ni which was coming to about 23 billion ni pesa ni kane gik mwagolo gi duto ne Kimani wacho ni they reduce or the increase deficit marwa gi I think 56 billion already kingi allocations mane gitero ne executive asto gi kuonde mamoko was about 23 billion already we are halfway to gigo knen gik mochuno ni nyaka timne ke they were all going to traveling allowance moko chuno ni jatelo wuothi kako wuotho ka gima Kenya wang moko nyal beti
Omiyo en kwayo mara ni seche ma jotendwa anie bunge gima nyocha waneno last week chemonego wane kachakre kawuono bise gocho ne mbunge mari mi paro ne niya wane manu aketi kacha tim dwaro marwa kati se oro ne SMS bise Twitter ne mi paro ne ni anto kata naneni kochanda wuodo gola ka ine status nyoro tadiera makende ni pod wa expect you to vote no. Winja ne David Matinde bende in bende